wabedo gi ng'ikni. Ka ne babo wewa wabedo gi ng'ikni moko matin manyaka wa accept ne wango. Te wasebet piny ma waneno kuma chandruok yudo wago kendo koro wadwa loso chandruok ni mondo nikech kata ka nineno kane wane bura kacha mage gik mane watemo yalo kendo gik mane watemo wacho nikech onge kuba oselor ne ng'ata ni kikibie wasebedo gi romo mang'eny tiyudo ka ywak nie kar nomination ka kanyo kuma ywak maduong' ne nitie ni nomination ka nitie joma dhiga to nyiewo certificate to nitie joma be last nomination ne wan gi gimoro ni kendo wacho ni to bang' ka oburo osewacho ni oko bi miyo thuolo mondo mi ng'ato miene teno siemo maber ni uringo kod pesa mang'eny pesa miketho go piny Cecil pesa oganda wa gigologa kure oboye kaka pesa di lakini kaka pesa di lakini chunyen mong'e chunye to ene mong'e kuma nitie to mabe bwogo kaka jochung nyako to ene mong'e kuma nitie to mabe bwogo kaka jochung nyako bwogi nikech nyaka koro ti extra mile mondo make sure ne ng'amo kisepoti ne convince in all ways possible koro kata madho chachi mondo bed ng'ati koro kata madho chai to wawo madho chai mondo at least winji gi midwaro ni to chieng' tarik 31 chenro osebedo kuchano machalo midwaro ni to chieng' tarik 31 chenro osebedo kuchano machalo nade gachiel omiyo ng'ata ma pod kia wachno ikalawi moro ma sport mayot gi ladani moro nikech chieng' no wane papo kote ji wuotho gi tiendgi kochamo kirembe choma kirembe to kutudri kod jakom mar chama Mikael Gladys Wanga kod mamoko wawinjo ko owacho ni jowuog oko nyaka gi kanyera oganda mawuok mabor be nitie chenro ma samoro keto mabiro neno ni giyudo yot mar chopo ing'eyo